Ramogi TV. Riwruok jopuonj mar Kuppet obwogo mar bago ng'anye jomachiel mabiro ponono ni duol mandiko jopuonje tich pacho ka TSC rem chopo winjruok margi kata CBA. Jakom riwruogno Mboka Milemba kane loso gi jofwambe kaunti ma Kakamega owacho ni koro dong ndalo 10 kende mondo duol no tim winjruok margi e kinde no. Jagoro maduong' Akelo Misori bende ojiwo ni jopuonj mag skunde sekondar ok bi dhi e tich ni margi biro bedo e ng'anyo mar neno ni duol no ma TSC owinjo ywakgi ka bende gidwaro sirkal mondo oik omenda maromo mar penj mar jopuonjre duto pacho ka. Tumeiva, si ndio? Asante, niendelee na budget. I have not said what Teacher Service Commission haijatuita kuanza mazungumzo ya mjadala mwingine. Na ndio sababu tunatoa ilani kwa Teacher Service Commission kwamba wanabaki na siku ngapi? 10. Na pia tumeenda mbele na kuandikia waziri wa Labor ile ambayo inaitwa notice ya kumwambia kwamba hatufanye ama tuendelee vema na Teacher Service Commission, na tumempatia siku 7. Kwa hivyo leo tunasema hivi, kama kwa hizi siku 7 Teacher Service Commission haitakuwa imeita union kuanza mazungumzo ya CBA, basi union itachukua zile steps zingine ambazo zitawalazimisha watuite, na hizo steps zinauzisha mambo yote hiyo mnasema, kuacha kuenda shuleni na mambo kama hayo yote. Jodong Luo kono oganda Luo mondo odogi e kitgi kod timbegi ka giywak ni oganda tiyo kod omenda mathoth e weche mag